kwa winjore tichaki lokori. Winjruok tamore ni sirikal onge kod pesa kose nitiere tera jogo manyono kata nyono piny ni lakteche gi to kwadwa nondike yo mongerore. Yes, winjo kata gima waluongo ni understand kaka nyakete maper gi dho maleo sirikal tek. Nikech an wach mar pesa ni sirikal onge pesa ni to anto konya donjo gi pacha. Okonya nikech jo Kenya chulo osuru. To kata king'iyo kaka osuru ma jo Kenya chulo itiyo go ok ti kode yo maber. Koro ok inya wachona ni ionge pesa tiketho pesa. Ng'at ma onge pesa tiyo gi pesa ne e yo makare. Iketho pesa nade? Wadake Kenya kaendi. Kidhi e county government kata ne wiga 2 wiga 3 mokalo gieki iseneno ka jo public finance committee motelne gi senator Kajwang dadhog governors gieki. Moro kaka ma Isiolo nyocha wachore ni nigi advisors 31. Kipenje ni advisors gieki gitima okonya duoko. Nyoro nyacha kaneno kama Kwale nyo ipenjo ni nodhi ogero resident mar governor. Mano ber nikech en paro maler ka ng'ato nyalo gine odhi gero residence mar governor mondo tije te magine kata na chulo rent ma county nyalo be ni chulo godo rent koro dhi bedo ni onge. Lakini ka koro nyoro nyipenje kaka notimo okonya wacho okonya lero ni ma e kaka natiyo gi pesa ni. Inani koro mago mana achiel kuom gik manyiso wa ranyisi ni pesa itiyo godo e yo marach. To wang'eyo nikech kaka jofwambo gi keyo ufwambo nwa gi to waneno gi. Sani kata dhi mana gine rural areas ma wawacho ni ji maybe winjo gi nyalo bedo matin kata somb gi nyalo bedo matin. Gibiro wacho ni e gweng'wa ka to jo county wa gieki nitie kaka tiyo gi pesa wa e yo marach. Koro kinya wacho nwa ni pesa onge. Pesa nitie. Tiye mokudwa tiyo kode e yo makare kaka chik olero noti kode. Nyoro nya winjo ka governor ma Tharaka Nithi ma jakom committee mar thieth e Council of Governors wacho ni onge resources. Resources negi wacho ni onge 2023. 2024 resources onge. 2025 resources onge. 2026 kwa wene gi thuolo resources biro bedo maonge. Wapenjore ni to resources gi en chieng' mano ma resources biro bedo ni gine to gi ni nitie. To king'iyo gi geche gi loko okinyi piny maruka Nyasaye to gin na geche ma modho mafuta. Kineno krena kaka giwuotho expenditure margi en expenditure ma ok en commensurate gi gima giwacho ni resources onge.